Yero kamana ya Jay Bonyo imiyo paro Hustler Jet ndalo mane en jalup jatend piny Kenya ma bende okelo weche mathoth mokalo mana Arambe Annex ka en wach ma bende oganda jo Kenya pod penjore ni to kare mae dobed kit jali jatend piny Kenya ma Arabich. Ero kamana ahinya. Mopogore kod mano Jay Bonyo ka pod wan mana kodi limbe ma kama ne waneno kata jotelo mag Azimio manyoteno jatend piny Kenya. Pimno adieri mar wach en kikruok mar weche ma sani jomoko wacho ni to gin ne giomang'o e bura mane neno ka gimok margi. Matiende sama iywago wach mar ndege ma nengo ne ni malo ni gimbe koro nyaka ywagnegi koso gin koro gionge. Rio Jay, wasedi kodi wuodhe mang'eny. Wasedi kodi wuodhe mang'eny tuwani kaka iluongo ji e wuodhe. Yes. Gima nyaka wakwong waler ne jopiny en ni tiyo gi sirikal manitie ok rach. Ibedi ni ja opposition, ibedi ni ja independent, ibedi ni ng'ata ng'ata. So long as jatend piny osechamo muma mobetie kom en jatend piny mar ng'ata ng'ata. Kata koro iwachi no kiri recognize kido mopio Wandayi Gere jotend Azimio Raila Odinga Gere nowacho ni they don't recognize William Ruto. William Ruto en jatend piny higni 5 nyaka 2027. Mano mokwongo. Mar ariyo, ka in jatend piny to nitie gik mang'eny minyalo timo. To gigi itimo gi both jok manie opposition gi jok mawuok e sirikal. We mondo aler ni limbe mag jatend piny mane odhi Amerika ma koro oseduogo. Ji duto manyo gidhigo gin jogo ma en ema nogwelo. Nikech en ema nong'eyo gino ma gidhi discuss kuro, en ema nong'eyo kuonde ma gidhi wuothe, en ema nong'eyo kit weche midhi wach kuro. Koro en ema ogwelo to kodi dhi JB, wadhi kodi. Nyakwar Peres B, wadhi kodi. Nyarawila B, wadhi kodi. Jay Bonyo into, itang' ni dong' mate. Ino kote mang'o, pod ok wadwari gik madhi wacho kuchogo, ok nyal bedo ni itimo ang'o, idhi contribute magi. Emomiyo ka neno Opiyo Wandayi kuro, tineno Gladys Wanga, nitie gigo manya gidhi timo momiyo jatend piny ogwelo gi mondo gitim ang'o, gidhi e wuodhono. Opiyo Wandayi kopogore ni gin jaod bura ma Ugunja, to kendo en minority leader. Nyiso ni sami go e mbaka weche mag demokrasi mag Kenya nyaka obedie. Emomiyo nyie neno kata ka Amerika ogolo pesa moro mabura mar konyo Kenya e timo ikruok e weche mag yiero. Mago dhi e gigo miluongo ni weche mag demokrasi. Mopiyo Wandayi kaka minority leader ber ka betie. Adiera makende en ni nyie gidhi e delegation mar Kenya. Delegation mar Kenya ni nyogwel kowuok e State House. Ma gimoro ma gitemo wacho ni gin piny Amerika ema noluongo gi no. Apani mano to koro gitemo gogi wadasta. Nikech piny Amerika ema noluongo gi, to kara giwacho ni noluongo gi ni gidhi timo. Nikech joma ne oluongi ne en William Ruto, to William Ruto choko joge ma koneno agenda mar bura to geni bura ma sama dhi discuss gima kama to VOJ nyalo bede. Sama dhi discuss gima kama to Nyakwar Peres nyalo bede. Sama dhi discuss gima kama to Nyarawila nyalo bede. So en ema nyong'eyo gik madhi bedo discuss, emomiyo nyoyiero ji modhigo. Emomiyo ineno kata ka koro CEO mar Kenya Airways nye ni kan, CEO mar Safaricom nye ni kan, CEO mar Stanbic Bank nye gin kan, nye gin CEOs mang'eny ma bende nyokwe. Jood bura bende ne nitie mang'eny ma nyodhi. Jogi nyoluong gi kalure gi gigo mane giwachi. Ng'ato ok nyal wuok to wacho ni an noluonga gi joka. Koluongi gi joka, tang'o miyo delegation mar Kenya mosiki bedo godo. Pichni manyo waneno kogogi go. Nogogi e pichni mag delegation mar Kenya. So samoro bende wabedi jo adiera. To wacho na wacha to piny ni jatend piny nyogwelowa nikech weche manyadhi wacho gin weche mag demokrasi, to wan kaka jo opposition sami wacho weche mag demokrasi to nyaka wabedi. Gladys Wanga nyodhi nikech counties nyaka many investment. Nitiere kembe mang'eny e piny Amerika kuro madiher biro timo ohala kuonde ruakani. So kaka gavana ma Homa Bay nye en gi thuolo malach mar discuss gi wegi kembe mondo ne aneni to mari madibi ang'owa mari madibi Homa Bay mondo oket mwandu. So dhi ok rach. Dhi no nye ber man kata de ber na gagombo kata ni gavana mara Masia bende dobedi ang'owa e delegation to gi governors mang'eny to gi MPs mang'eny mondo gidhi sumie paro, mondo gidhi go e mbaka, mondo ber
mani jatend piny William Ruto dhi kelo oduogie malach mohingo motimo ang'o amanyore. Lakini sami dhino to bende ber kibedo jaadiera tiwacho ne ji ni an gima nyotera nyogwela kama yadhi timo kama okori lokori tiwuondori tikone ji ni an nyogwela gi joma kama jogi nok dhigo to 24 hours a day waneni ka in gi jogi throughout waneni kibet gi jogi throughout buche nyaka kumanyicha Medina State White House girika intie to karakoro en ang'o mitemo apani gimatimo en jo ODM en negisewacho nok gi-recognize jatend piny William Ruto to koro chopo sama koro nyaka giti kode machiegni nitie gik ma nyaka gitim kode koro giyudo ka gin kama tek nikech weche mane giwacho chien kacha nikech kido ma giseketo ni ng'ato ang'ata kode machiegni gi jo-UDA kata gi jatend piny Kenya en andhoga ng'ato ang'ata kode kati machiegni gi sirikal odhi manyo iye koro gin to konegi to gitemo kelo gik moko to try and create ni wan jogi waonge godo nyatma oyo erokamano tich kanyaklano ema biro kelo ber ne oganda Kenya ema biro miyo jo Kenya dongore ema biro miyo jo Kenya go atua malach onge rach tiyo machiegni gi sirikal nikech sirikal wuon pesa bioje kidhi e county sirikal dong gi 75%, counties ibio 15%. Mondo county ogo atua nyaka jotend counties gitiyo machiegni gi sirikal to kata mana wajumbe lani gibende nyaka gitiyo machiegni gi sirikal nikech office ma gitimone national government so nyaka gitiyo machiegni gi sirikal mondo japiny otim ang'o oyud ber japiny oyud winjruok maber. Erokamano Ken